twak makama to kata mana kapok watieko twak mae higa mabende biro bedo kwaneno kwan mag jopuonjre mathoth mabende biro bedo katimo penj adek e pacho ka, mano moriwo mar klas 12, mano mar grade 6 kanyakla kod mano mar klas 8. Mano kwan mag jopuonjre maromo 3.5 bende par ni ma e lot mogik mag nyithindo mabende biro bedo katimo penj mar klas 8 mong'ere kaka KCPE e bolai mar somo mong'ere kaka 844. Kwan mag nyithindo kanyo bende naneno ka ng'eny miwuoro. 1.4 biro bedo katimo penj mar klas 8 mano mar higani. Kata kamano walosani na kotendre kod kwan mag jopuonje mabende biro bedo ka supervise nono penj makamano bende naneno komede. Mokwongo naneno kanyo ka centers mabende biro bedo mago storages mabende biro bedo kikete materials mago mag penj bende omedre kanyo. Naneno kanyo ka containers kwan gi en 576. Supervisors kata invigilators mabende biro bedo kanono penj makamago aneno ka kwan gi bondo medre 223 mago jopuonje supervisors gin vigilators mabende biro bedo kang'iyo kaka penj makamano ibiro bedo ka itayo. Kopogore gi mano bende wacho ni marking bende nitiere bang' penj kwan mag jopuonje mabende biro bedo kanono penj mar KCPE gi KCSE bende aneno komedre kwan mar 37,731. Liech man ka en mana chudo. Geno maro ni mana kaka nowachi ni chudo biro bedo ka ichulo e sama owinjore. Yomiyo mabende nyalo bedo ka en jopuonje mabende samoro biro bedo ka ioro e hoho maroka kuonde mabende samoro nok mararita osebedo kaneno. Mane madwani watuagie bang' mano to walor chenro. Erokamano Sharon. Owachore ni penj ma jo klas 8, klas 12 gi klas 6 medre. But king'iyo maber tibo yudo ni jo klas 8 namba gi omedre marudufu, omedre ahinya sidang'. Main reason mi namba ma jo klas 8 medre wang'eyo ni it's related to the CBC. Kane nitie uncertainty nok wang'eyo ni CBC ochomo kanye. Jonyuol mang'eny noluor ni nyithindgi biro timgo experiments gi sirikal. Koro ng'enygi noringo botero nyithindgi e klas 7 higa chande mondo kik CBC nwang'gi mondo higa ne oyudgi ka gin e klas 8. Koro wan gi a big majority of nyithindo mane e klas 8 madhi timo penj mado ng'ado one class nikech ne giluor gi experiment ma sirikal timo gi wach mar CBC ni. To ne presidential working committee be pok nogolo report mare, jo JSS be pok nodonjo, ne pok okelo jopuonj. Koro sani nyithindo go ng'enygi dhi timo penj to gidhi kadho. Ng'enygi will be underage ka gidhi e klas 9. To kata kamano nyiso ni population mar Kenya osemedre, emomiyo the number of students both klas 6, 8 gi form 4 klas 12 be medre. To mano nyiso ni kata jok marito penj gi nyaka medi, sirikal osemedogi. Kagi sirikal osemedogi to namba mar jorit penj gi jonon penj dhi bedo malo. Pesa michulogi kik bedi ni leo kaka noleo last year cha. Kik wawinji ni penj okwalore kata moko manok owuok ka waonjo ka jatend migawo wacho ni penj onge manokwalore to kuonde mwantie to wang'iyo ni skul kama kamani min magiyudo nyokone bende giyudo. Mano njao somo to ketho moral ma nyathi manyotiyo matek cha. To mar adek en issue mar results gi. Kata kwadwaro ni ogol gi chon, kik waket jok manono penj gi oti in a very strenuous position. Last year waneno ka jok manono penj CRE gi jok manono penj business no ng'anyo. Kama ochuno ni koro janono penje manya ng'anyo, mano nyiso ni kata ka gidok ginono penj o gibi none kaka no ginone kapok gi ng'anyo cha. Olmae tim ng'anyo ni timre nikech Kenya National Examination Council gi migawo masomo pok otimo pati mondo bed ni gitimo. Koro wadwaro higa ni obed higa ma nyalo bedo exemplary, ma ibro wachi ni higa ni to penj notimre maber, ng'ato ka ng'ato mor, nyithindo mor, jopuonj mor, to skunde be mor. Ok wadwa winjo ni koro jopuonj pok ochul by next year dwe mar 5 kata dwe mar 7 ni nyaka union wago koko e kapitul jopuonj. Ok wadwa winjo ni results mek skunde moko obedo cancel. Seche moko sirikal be ok dwa cancel kata results gi nikech ging'eyo ni ka gi cancel ibro wach ni ku cancel kata wito oko results mek skul makama. Koro wadwaro gik matimre maber manyalo konyo nyithiwa gi. Wacho ka wachako ni somo mar Kenya obedo affected gi the cost of living. Gima mar piny oidho
ngima ma bedo piny Kenya kae oidho malo kabisa. Sani dhi e university, nyithindo mang'eny manya neno kata klas 12 moko ok yier courses, giyiero courses kaka jok mane yiero secondary. Chon ka nyathi dwa dhi klas form 1 chak klas 9 tikawo barupe kata dek, ikawo mar ogandi, tikawo mar lwak, tikawo mar ng'iya, ting'iyo ni mane ema beche kata fees ne ni lower ti apply. To sani ineno koketi ni university dhi bedo gi levels 4 make payment. Koro iyudo ka nyathi wacho ni ok adwa timo medicine, ok adwa timo pharmacy, imanyo kata Bachelor of Arts moro. Wabiro bedo gi situation ma jo Bachelor of Arts biro bedo nyithindo ma oyudo plain A's. Sekendi nye wayudo ka jo private universities mbalariany ma mek jonyuol oyudo nyithindo mang'eny nikech koro ji neno ni onge pogruok kati ya public university gi private university. Koro mae penjni mabiro ma KCSE ni onego change this narrative. Moro mani nyathi koro neno ni ok onyal timo course nikech oonge pesa, iyiero course moro ma pesa ne tin. To kiyiero course ma pesa ne tin, mano nyiso ni ok wadhi golo maximum potential ma nyathini, nikech ma nyathi monego be ni timo law, to nikech koro law is expensive odhi timo BA. Koro KCSE should be a way mar for placement, to ko bi ti kode for placement ka kendo nitie barriers. Secondly, penj onego bed ni timo at the same time all over Kenya. To kwa bi timo penj all over Kenya at the same time ka nitie gik moko kaka security, nitie gik moko kaka climatic factors kaka El Nino, ma sirikal biro mna wacho no iko chenro, to kidhi on the ground gik moko pogore on the ground. Chenro moselos malong'o madhi transport jopuonj moting'o penjgi to the exam centers from the containers onge. Medo centers gi medo containers is not enough. Wacho ni gimed transportation ka tek to ginyiew kata yie, ginyiew kata boats e areas mantie El Nino mondo giket nyithindo go e speed boats gi jopuonj odhi hotel papers go. Mago e chenro monego giwachnwa sani ni giseketo. Ginyiew helicopters adi, ginyiew speed boats adi. Kata mano lalo moko bende nyithindo kadhe ma bende samoro mukore gin maro ni sirikande mag gwenge bende neno ni okang' ma kamano odhi yo makare. Zablon asomo ote mogik, bang' mano minyalo duoko